mar Kenya. Iparo nang'o monego bed no address ma samoro jopiny nyalo, aneno ka jatend piny osedonjo kendo gie thuolo ni odwaro nono parade. Kose nono parade, apiko muneno mamelo tit mach ka, mano nyiso ni jatend piny osedonjo, kendo mano koro bang' thuolo machuok ahinya idhi wer mar national anthem, kaeto bende odhi nono parade, kaeto bang'e no koro donjo od bura mondo mi ochak twak gi jopiny. Motelo ne mano, gin weche mage monego bed ni jatend piny lose kawuono ma samoro osehinyo jopiny mokalo? Gimonego wuoye mokwongo en gimiluongo ni public debt. Public debt tiende ni gopego ma sirikal nigo. Ing'e ni Milton nyaka sama wuoye kodi ni kata kimanyo from the office of the auditor general, janon buge mag kwano mag sirikal, biro nyisi ni pok ging'e adieri mantie ni to gowi mane kata maromo nade ma Kenya nigo. To en gop ng'ano gi ng'ano. Wan saka sa inyiso wamna ni public debt ni at 13 trillion. To wakia ni ang'o gang'ono mitimruok nade michuloga. Diere moro nochuogo kamati moro kata put moro manonego bed ni ng'iyo wechegi. To nochuoge tok chik ma jopiny odhawo motimruok nade ogole mag teko ni nokawo moter ne office of the auditor general, ni apis mar janon buge mag sirikal ema notere kuro. Nyaka sani pok wayudo report moro amora. Onego bed ni wang'eyo kaka jokenya ni en ga gowi mane mwachulo. Nikech e sirikand ni iseneno kata ka diere moko kinde moko machon kata ka were gi sirikand Ruto ni wacho ni ng'ato supply hewa titimruok nade ichulo. Kendo no dio ketimne records ni nikelo mwandu moro monego bed ni sirikal chuli, to kata mwandu no timre ne onge, notimre nade ne onge, to ni kwalo sirikal. Kikwalo sirikal tikwalo sirikal nokbedie ka japiny onge. Kikwalo sirikal tiende ni kwalo ng'ono japiny. Public debt gima wadwa ni wawuoyo. To sama wawuoyo public debt bende onego bed ni giwacho ni jopiny man gi financial distress mosetimo hala gi sirikal, mamoko KRA bandho, mamoko people silently nitie jok moko ma gin gi stress, moko are devastated, makata moro yande no olwar piny, lakini ne koro liekore ni en wuok ewi gorofa olwar piny nikech gowi mane ang'ono mane en go ka KRA, to KRA ne banthe koro nojony, lakini adier mantie to pok watimre nade, pok wang'eyo. Mano mana
On the left, quick march. William Ruto koro osechopo e od bura kendo bang' thuolo machuok ahinya wabro chako winjo twak ma obiro chiwo ne jo Kenya e wi chal mar piny Kenya. Zaki, ka wadhi nyime wang'eyo ni nitiere jopiny moko ma bende pod neno ka ochumi pod ok ber e pacho ka. Kaluwore gi jatend piny kako osebedo koloso, osebedo kowacho ni ochumi mar Kenya osedongore nyaka nokawo telo. Mak mana ni ngima kaluwore gi jok ma nweng'o gi ni piny, oganda pod neno ni ngima pod tek. Adieri ni kanye?